Oyaore nyakораmogi kendo machiegni e nonro mar Oboke kawuono chieng' tich abich tarik 6 dweno mar 8 e higa mar 2021. Nyinga Chris Owino kaka pile an kod oboke adek: The Standard, Daily Nation kod The Star. Kawuono wadhi chake kod oboke mar The Standard. Thor mar wach e nyim oboke mar The Standard en Ruto: I will leave Jubilee when I want. Ruto: I will leave Jubilee when I want. Pushed to the periphery of a government he cornered with his boss, the deputy president hosted over 100 MPs for talks in Karen and declared that they will formally quit government at a time of their own choosing. Jalup Ker William Ruto ne owacho ni gibiro wuok e duond od bura mar Jubilee seche ma chunygi oyiero. Ruto ne owacho ni gibiro wuok e duond od bura mar Jubilee seche ma gihero kendo onge ng'at ma dhi chunogi kod wuok e duond od bura mar Jubilee. Ne owacho magi odiochieng' manyoro e kinde mane oromo kod jood bura motenore kod duond od bura mar UDA e kar jot mare ma Karen odiochieng' manyoro, jood bura mohewo 100 kama ne owacho ni obiro mana wuok e duond od bura mar Jubilee ka chunye oyiero kendo seche ma giyie gin giwegi. Mano e thor mar wach e nyim oboke mar The Standard. Ruto owacho ni obiro wuok e duond od bura mar Jubilee seche ma chunye ohero kendo onge ng'at mabiro sunde mondo owuog e duond od bura mar Jubilee ka chunye pod ok oyiero kata ok oyiego. Ito oboke mar 4 jood bura temo loso chike madhi tayo omenda mag timo campaigns e yiero maduong' mabiro. Jood bura chano loso bill e kinde masani twak e wi bill madhi tayo omenda mag campaigns e kinde mag yiero maduong' mabiro. Ito oboke mar 5 duond od bura mar ODM kod Jubilee dhi nyime kod twak e chenro mar loso riwruok mar siasa motelo ne yiero maduong' mabiro. Ito oboke mar 6 Jalup Ker William Ruto owacho ni obiro wuok mana e piny owacho mar Jubilee seche ma chunye onyise mondo otim kamano maonge ng'at mabiro sunde mondo owuog oko mar piny owacho kaachiel kod duond od bura mar Jubilee. Ne owacho magi odiochieng' manyoro e kinde mane oromo kod jood bura mohewo 100 motenore kod duond od bura mar Jubilee kama ne giwacho ni gibiro mana wuok e duond od bura mar Jubilee seche ma gin ma gihero. Ito oboke mar 7 loso e wi japiny Turkey mane onego bed ni dhi e piny Uganda kod Jalup Ker William Ruto. Gino mane omiyo piny owacho otamo Jalup Ker William Ruto dhi e piny Uganda. Ito oboke mar 11 en jood bura mag Ford Kenya motenore kod Wafula Wamunyinyi kod Eseli Simiu ne okwedo chenro mar Moses Wetangula mar golo duond od bura mar Ford Kenya e riwruok mar NASA. Jood bura mag Ford Kenya motenore kod Wafula Wamunyinyi kod Eseli Simiu ne okwedo chenro mar Moses Wetangula golo duond od bura mar Ford Kenya e riwruok mar NASA. Ito oboke mar 16 gin goro mar cartoon Pajio somo kaachiel kod Patch jondiko. Toko oboke mar The Standard gin tuke mag Tokyo Olympics. Oboke mar 2 an kod oboke mar Daily Nation. Thor mar wach e nyim oboke mar Daily Nation en Uhuru Raila MPs craft new BBI bill. Jood bura motenore kod jatend piny owacho Uhuru Kenyatta kod ogai mar ODM Raila Odinga iwacho ni sani koro loso bill manyien mar BBI. Jood bura motenore kod ogai mar ODM Raila Odinga kod jatend piny owacho Uhuru Kenyatta sani koro loso bill manyien mar BBI. Ito oboke mar 4 wepo loso mana e wi jood bura motenore kod jatend piny owacho Uhuru Kenyatta kod ogai mar ODM Raila Odinga maloso bill manyien mar BBI. Ito oboke mar 5
Jalup Ker William Ruto odiochieng' manyoro ne otimo romo kod jood bura mohewo 100 motenore kod duond bura mar UDA kama ne gitwak e weche mag yiero maduong' mabiro. Ito Oboke mar 6 piny Uganda othegore kod limbe mar Jalup Ker William Ruto. Piny owacho mar Uganda ne othegore kod limbe mar Jalup Ker William Ruto mane onego bed ni otimo e pinyno chieng' wuok tich e jumani. Ito Oboke mar 8 loso ewi mbalariany manyien mar Mama Ngina University mane ochako rwako jopuonjre manyien kuom thuolo mokwongo. Ma en mbalariany mar Mama Ngina University mayudore e kar od bura ma Gatundu e kaunti ma Kiambu. Ito Oboke mar 10 loso ewi midhusi mar COVID-19. Ito Oboke mar 11 medruok midhusi mar COVID-19. Ito Oboke mar 14 loso ewi nok mag textbooks ne skunde ma pacho kae e kinde ma jopuonjre ne oyawo tam margi mokwongo. Ito Oboke mar kata tok oboke mar Daily Nation gin weche mag somo motenore kod dwaro mag jopuonj mag mbalariany ewi osara maggi. Oboke mogik kan kod oboke mar The Star. Thor mar wache nyim oboke mar The Star en ni DP Ruto trashes Kenyatta's legacy. Jalup Ker William Ruto odiochieng' manyoro ne otimo romo kod jood bura mohewo 100 motenore kod duond bura mar UDA kama ne gichayo mokalo legacy ma jatend piny owacho Uhuru Kenyatta dwa weyo chien kane gisayo jatend piny owacho Uhuru Kenyatta kod ogai mar ODM Raila Odinga kuom ketho uchumi ma pacho kae kaachiel kod miyo piny Kenya gowi mathoth ma ibandho piny Kenya kod pinje ma oko. Ito Oboke mar 3 loso ewi achiel kuom anyuola mar jatend piny owacho Uhuru Kenyatta mane ong'ielo rengo. Ito Oboke mar 4 nyaka ito Oboke mar 5 loso ewi midhusi mar Delta variant masani koro kelo achiedh nade kor gwenge ma pacho kae. Ito Oboke mar 6 Jalup Ker William Ruto ne owacho ni gibiro nawuok e piny owacho seche magihero kendo ok bisundogi mondo giwuog e piny owacho kinde mogai mar ODM Raila Odinga to ne oromo kod jatend piny owacho Uhuru Kenyatta e gwenge makadho wadh Nam Chumbi odiochieng' manyoro. Ito Oboke mar 7 bende loso ewi commissioners manyien mag IBC mane Ker Uhuru Kenyatta kata duol mar IBC ogwelo kendo otero ne jatend piny owacho Uhuru Kenyatta mondo puodh. Magi commissioners kata ji 4 ma aput mochung' ne gwelo commissioners manyien mag IBC ne owalo. Gin Irene Cherop, Julian Cherera, Francis Wanderi kod Justus Abonyo. Magi nyinge ji 4 ma aput mochung' ne gwelo commissioners manyien mag IBC ne ochwalo ne jatend piny owacho Uhuru Kenyatta. Ito Oboke mar Ito Oboke mar 9 loso mana ewi mibadhi mar NYS ma itudogo Governor ma Kirinyaga Anne Waiguru omenda maromo shillings $791,000. E koramogi mano bene makelo e giko nonro mar oboke e jumani. Karuoth oriti kendo rito warorom kendo e juma makiny. Bed kod odiochieng' makare. Nyinga Chris Owino.